Wadhene motende kod weche mag doho kama Jariemb nyamburko e piem mar Safari Rally Maxine Wahome ibiro donjne kod ketho mar nek mar osiepne mawuoyi kendo Jariemb wadgi Asad Khan. Ma nonyiedhore kawuono sama ne iwinjo buche ka doho wacho ni Maxine Wahome kine chung' e nyim doho mondo mi oduok penjo kaluwore kod tho mar Asad Khan. Simfros Okinda nyakoro Ramogi ne gi wach mathoth ewi burano. Maxine Wahome man Jariemb nyamburko mag piem ibiro donjne kod ketho mar nego osiepne mawuoyi kendo Jariemb wadgi mosenindo Asad Khan. Wahome ne nitiere nyim jang'ad bura Bernard Ochoyo okinyi ma kawuono e kinde mane winjo bura mare. Apisi mar jamin buche onyiso doho ni Maxine ibiro chwale nyim doho kiny mondo dadhoge ewi nek mar Asad Khan. To charge the respondent with the offense of the murder under section 3 the penal code, and he has further informed the court that the respondent is required before the High Court today virtually for directions by the High Court judge. Bende apisi ma jamin buche maduong' okwayo doho mondo geng'ne Maxine e tesendo bila mar Kilimani mondo timne nonro mar obwongo kapok ochopo e nyim doho kiny. Respondent be detained at Kilimani police station under the custody of the DCI Kilimani. I believe the DCIO and the IO are in court. She will be detained in that station for the purpose of processing for her to take plea for murder tomorrow at the High Court. The other application I have to make you honor is for the respondent hearing to undergo a mental assessment to facilitate the trial at the High Court. Okil mar Maxine Wahome oyiere koda wechegi kowacho ni kinde duto Maxine Wahome okoserem chopo e nyim doho kinde duto medware. The respondent has no objection. Mental assessment on capacity to take plea is procedural. The applicant, sorry, the respondent here presents herself today for this assessment prior to tomorrow's plea taking. Your Honor, on the application for her detention, the state has not laid any basis to change the position that this court has already pronounced itself on before. This respondent is not a flight risk, has presented herself in court on each and every occasion required, has cooperated with the investigation at every step, and indeed no basis has been laid to say that she will not be present in court tomorrow. Maxine nochiwore tesendo bila ma Kilimani tarik 12 dwe mar 12 toko wadgi mosenindo Asad Khan matin Adir Khan chwalo report ka obila ni Maxine nogoyo wadgi. Doho noweyo Maxine kod rambun mar $100,000 tok nindo 2 e odang'enge. Asad Khan otho higa mokalo e kinde manoyudo thieth tok wachore ne gidhawo gi osiepne manyako Maxine Wahome. Simfros Okinda, Ramogi TV.